Boyd bende waneno kata mana bende kano to en ang'o mosebedo katimore? Apara ni en bad leadership nikech mtok mara ema ng'eyo mar Boyd ne ok aneno mara nogo ei osuptal kopak within the hospital an officer taneno mana jok mobiro gi mtokni mang'eny to odonjo to chaka to gik moko to mtoka toyo osuptal jotuo mantie ward jo dakteche mathiedho jotuo ogol koro ket piny gi kochong gi piny gilamo nyasachgi mogik nikech imanyo jaloch mar ODM. Koro feel ni nikech marwa pod nitiere court pod dhi mbele jok manotimo gigo pod imako moko pod imanyo en mata ma ok anyal discuss abro discuss ka watieko weche mag court but gima nyalo kono joma pok odong' res nikech an koro aonge res kech mara pod pok owinji en ni yombo kata loch onego bed ni wuok kuom jopiny. An ogada ko yomba to nawacho na bro ting'o bada te koni yawa ne wadhi ng'wech ji 5 ne wadhi ng'wech ji 6 to ng'ata achiel otimo ang'o oyomba to kata mana nyoro ne nitie the same incident to Yugis nya neno ka mtok Samra Tengu tiende no to mtokni gi 3 modhi odonjo ka police and at the same time odoro kura kech an kura onge res sani nyaka court decide gima nyalo kono jowam pun tie res ni kom modwaro ni en kom makasipul to kendo nyaka wabed gi MP koromo tarik 27 kik waket gige jowetewa kendo be kik wagore mwachwer rem nikech kom ma jopiny ema dhi miyowa ng'amo yier no an pod believe ni ka en ng'ama Nyasaye oseyiero to dhi rito oganda mar jo Kasipul maber kaka nyo onego rito oganda mar Kasipul ka nyo yiera. Koro gima pod anyiso gi ni giket kwe obed mbele giwe keto intimidation ok yier godo ng'ato thurwa ka wan gi modore en mjumbe ma Kasipul ni onyalo kalo through duond buchwa maduong' mar ODM kata onyalo kalo through kuom duond bura mora mora ma jopiny owacho ni ng'ane kech sama iyiero ng'ato iyiero dhano mobedo gutiko mar duond bura moro inyalo riwori gi kanisa mora mora but kidhi kanyo to gimitimo en na lemo. Koro feel ni wawe keto bed very rough and tight competition nikech duond od bura but nyaka sechegi an ja ODM kendo poda fight e ODM kanyo to kendo lemo ni ODM lok paro nikech kiwacho ne jo Kasipul no yiero candidate dikora onge court nikech an cha a participate election to kendo kan tire court nyiso jo Kasipul ne ok yiero candidate ma wantiere godo no yier gi joma ok jo Kasipul kech wang'e gi nyaka nyithi school mar under age waneno ka mbui dhi mbele ka to masani koro no aseneno ka Boyd were osepuodhe nikech kan idhi e doho ni dwaro mar mondo mi welo makamago duoko mag welo makamago chungi kosen mana wach ma bende pod ibiro bedo mana kidhi godo nyime ing'eni Boyd kono puodhi gi migawo mar jok ma ochutayo yiero ne gin gi ratiro mar puodhe nikech case pok ong'adi against anybody pod Boyd is very guilty ambe pod is not guilty ambe pod ok an guilty nyaka wang' koro case ng'adi ni ewa Boyd noko timne yiero maber jo IBC pon tiere gi thuolo court nigi thuolo mar kawo ticket no duogo mondo wawinjre ni to ere ng'ama no yombo e yiero ni kata jo party pod biro bedo gi thuolo mar luongo ji 2 mayuare mondo ket gi piny ni kaluwore gi saa wado ni mondo wang'e ni problem nyicha en mane to mano ne jo ODM ne ok winjo nikech nochako gi tribunal mar ODM party to ne giwito kwayo wate oko ema odhi political ka inyalo winjwa kuno. Koro nyaka sechegi an kaka ng'ama jachung' poda feel ni jo IBC no timatima gima kare nikech gino wuon pok gibedo served ni ng'ama miyo ticket no wawito yiero ne oko. Koro miyo ne gitimo gima ber anana kwayo ne giduto te jochung' mochung' ok Boyd kata jochung' mamoko akwayo ne jochung' te mochung' e by election mora mora ma Kenya ka ne akwayo ne gi maber ni to giyombi and wadwaro test mana ka osiep no osewacho ka ni jo IBC nitiere gi ad time kech wadong' gi higa achiel gi nus to wadok e yiero maduong' mondo gitim free fair and credible election mag by elections mana kama na ugang'e ni intin OMCM Ogwela manika e county